We are going to change agriculture. We are going to change this. Moses Kuria owacho ni onge kaka koro nyalo ng'wono ne Gachagua kotenore kod richo ma Gachagua timo, kama bende owacho ni Gachagua kik wach ni en wuon ema en gi mbi kotenore kod weche mag siasa, kendo onyalo bedo gai mar oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya. Nyakoro Mugajwang' weche mamoko en ni kambi ma bende ochung'ne keyo pi e kaunti ma Migori ma ong'ere ni Miwasco oduoko chenro mar keyo pi e boma ma Migori bang' midhiero mar nok mar pi ne kwako bomano kuom thuolo mar jumbe 3 mokalo chien. Direkta mar kambino mano Sam Nyandiga ne owacho ni koro ne giduoko chenro mar keyo pi bang' kane giseloso ng'ikruok ma yande ne obedo e dag pi maduong' ma Oyani. Wakwayo joge wakinani legal connection moro, kineno kamoro ma pi chwere to mondo yie igonywa simu mondo wahakikisha ni waduto wayudo pi ndalo duto. Wadwa ni ji oyud pi ndalo duto. Wadwa ni ji obed gi pi maler ndalo duto ma pi ok bed ni onge. Kapo ni wan gi ng'ikruok moro matin kar dak pi marwa to wanyisou, wamiu signal chon, ung'e ni ng'ikruok moro nitiere to koro wahakikisha ni oyudo pi ndalo duto. Mane gombowa. Ne bende okwayo jodak e kaunti ma Migori mondo mi ochiw lipot ne bad migawo mochung'ne weche mag pi e kaunti ma Migori. Poni koro gineno kamoro amora manyalo bedo ni pi ndong' godo e yo ma chik ok opodho mondo mi okony e duoko chien lal mar pi e gwenge ma kono. Ka lipot yango ni nyaka gie sani kaunti ma Migori nigi rekod mar kwan 47% mar pi ma ok juogi ma bende koro ikelo kaluwore kod weche mag kuo mag pi. Bende ne onyiso jodak e gwenge ma kono mondo mi koro konye rakore kod weche mag kuo mag pi e kaunti no, ka bende owacho ni nitiere jomoko ma nyaka gie sani pod tiyo gi pi e yore moko ma chik ok opodho, wach ma olero ni koro mono kambino yudo weche mag omenda. Weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokale nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Oganda mawuok e kar dak Masango mayudore boma ma Homa Bay ngima gi sani koro ni andaki mar gamo tuoche ma ikelo koluwore kod alwora mochido. Ma en koluwore gi wach mar bedo ni chilo ma sani koro kwako kar dak no ma bende okel kod wach kethruok mar dago dundu makeyo pi minyaga e gwenge ma kono. Giko mar weche manyien adimba nyako Ramogi kaka ne gimolno mesa mar ka weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka oromo saa 3 ne weche manyien ka gibro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi gi Milton Ochieng'. E weche tuke okinyi ma kawuono en ni jakom mar klab mar Gor Mahia Ambrose Rachier okwedo weche moko mawachore ni Rooney Onyango nyocha nowinjore odhi e tugne tim moro ni Singida e piny Uganda. Ka Rachier owacho ni Rooney Onyango kata mana klab nero ma Singida onge moseloso kode e wi dar ma kamano. Weche osebedo kaluorore e mbui ni Rooney Onyango nowinjore odhi e tugne tim ma Singida, mit Singida nochulo klab mar Gor Mahia omenda, gino ma Rachier wacho ni onge gadiera. Doher penje ni to wajironi ento wuok kubi akia ng'ama no negotiate gi jo-Singida, akia ka jo-Singida nochulo pesa, an kaka jakom omiyo awinjo gi asomogi. Koro en mana gima wabiro penjre ki ofis ni ka jo-Singida biro yira kaka penjo gi ne uloso gi ng'ano kuom. Jakom no gi e kinde no okwedo weche moko ni tim ma Singida bando omenda mane gichulo klab mar Gor Mahia ni mar Rooney Onyango notamore dhi e klab no, kowacho ni en owuon kaka jakom ok ong'eyo wach omenda moro amora madine chul klab no ero e wi jatugo Rooney Onyango. Kichan Rooney pok owacho naga nodwaro dhiyo e klab moro, ana wuon kaka jakom pok obiro yiro moko ne jakom adwa dhi kama kama, da ng'eyo da wacho ni Rooney oseloso koda kendo koko moro ni ok odwar dhi kia nang'o girigo mago gik wana winje ka sibedi winjo gino. Nomedo wacho ni kapo ni jatugo dwa wuok e klab nitie yore monego bed ni luwo yo makare kendo onge jatugo moro amora minyalo tam wuok e klab kodhi e klab mohero. Komachielo bende chenro mar riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka ma gin godo madwaro puonjo jotugo machon manosedhi e rutaya mondo bed kaka coaches kaachiel kod jogo eko manyalo bedo kaka scouts oseyudo puoch gi pak mowuok kuom sekta mopogore opogore. Kocha maduong' mar tim mar Sofapaka Robert Matano owacho ni chenro ma kamano biro miyo Kenya yudo talanta maduong' motelo ne tuke mag laro simbo mag AFCON higa 2027 mibiro tugi Kenya, Uganda gi Tanzania.
na former players wako all over the whole country, na tunataka to emulate national outlook. Sio tu mahali pamoja ama place moja kwa Nairobi, na players huwezi jua mahali utamtoa. So talent is all over, na lazima tuende all over to get the talent so that we can get the need of players. And also football is a very big industry. Kama government ya Kenya wanataka ku-emulate na inataka kweli kufanya kazi ya player, wachezaji waendelee, na pia hebu tutaandika wachezaji wengi. Timu ziko nyingi, coaches wako wengi. Kama hatuna timu nyingi na players hakuna kazi. Mana juma achiel mokalo, jalup president mar FKF McDonald Mariga nomedo wacho ni nitie chenro mar puonjo jotugo manosedhi retire mondo bet scouts manyalo manyo ne Kenya talanta e kor gwenge. Tujaribu tukue na watu wanafanya scouting wengi sana kwa mtaa, na si mtaa pekee yake, ni azin Kenya mzima, ndio tupate maplayers wale wako fit na wale wana perform, kwa sababu team zikicheza coach mmoja hizi scout kila mahali. So tunataka tuongeze ama ex-players tu train wakwe kama ma scouts. So game ikichezwa Mombasa tuna representative huko, game ikichezwa kama ni Nyanza same, Nairobi same. Gie kineno FKF igeno ni biro lando kocha mare manyien gi technical bench bangima ka jatugo machon ma South Africa Benny McCarthy emigeno ni biro kawo thuolo mar puonjo Harambee Stars. To kodhi e piny Ingereza en ni tim mar West Ham United oriembe tich manager mare Joben Lopetegui bang' telo ne timno kuom thuolo mar dweche 6 kende. Japuonjno machon ne puonjo tim mar Wolves ma jahigni 58 ne okawo thuolono e roto ka nochungi e tich e dwe mar 7. Kocha David Moyes Hamas gie kineno ero osemana lo tuke 6 kende e lig ma season ni. Kaloch manche nologi godo mar gonde 4-1 gi Manchester City emomiyo kamoro ka okang' mar teng'o lwete mogo. Klab ne wachore noseloso gi manen kocha ma Chelsea gi Brighton Graham Potter ma bende nyalo kawo thuolo mar Lopetegui kuom thuolo machuok kapod gimanyo kocha mongirore. Tetuke mag EFL manogo tieno mokalo en ni tim mar Tottenham Hotspur noloyo tim mar Liverpool gol 1-0, gol ma bende nologi gi jatugo Lucas Bergvall bang' yudo pas ma jaber koa kuom jatugo Solanke. Gol ma Tottenham noloyo e dakika ma 86. Magi weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng' e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Citizen Duka, the home of discount. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shilling. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30cm ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 104 shillings, all for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5#, choose back to school hamper, pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. E Cooperative Bank gi payslip kende ibiro yudo hola michiwo yor simu maromo siling 500,000 kod personal loan maromo siling $1,900,000 mar konyi chopo lek mari. Limo e bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. E kindeni Mohamed okelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari e mijingo manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@rollmedia.co.ke kata e namba mar 0732169000. Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different.
fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachwani and made a quick sultano on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stories za jaba? Hii ni kitu true na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings za haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kushofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Sachiel gi prario gario mar okinyi wadonjo tilo machielo mar Kogwen abro mi thuolo mar yuatole wacha koda ka wagomba ka to daher mar ng'isi ni gi payslip mari kende nyakwara mogi bengi migeno mar COP sani koro nyalo mi hola wan gi hola kidinyi mopogore ma nyalo konyi chopo lek mari nin ng'ata ma osache ma dwe ka dwe kadho e bengi mar COP ine mawuoyo kodi gima duong' eni payslip mari no isebedo ka itiyo kode kuom kinde dweche 3 nyaka 6 ine mawuoyo kodi to kadiponi gi lek mari ma igomo ni chopie to samoro nyalo rem nitie kamoro an kod duoko en mane eni COP Bank sani koro biro ni kod chenro mayot ahinya ka slip tu ti mana kod payslip mari kende wan kod mokwongo iluongo ni COP mobile loan inyalo yudo nyaka $500,000 machielo ma wan go ka iluongo ni COP personal loan minyalo yudo nyaka $9,000,000 ma bende iduoko e bwo dweche 120 te. Limbad bengi machiegni kodi mar Cooperative Bank mondo ing'e kaka inyalo konyori nyakwara mga juang' lek mari nyalo chopo kare ka slip tu tisema na yudo konyruok makende. Tarik 9 dwe mar achiel gani TBT waparo ndalo e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chuny jaluo nyinga en Otieno Makajuma. Manotimore e odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ang'wen tarik 9 dwe mar achiel higa 2025. En odiochieng' mar 9 higani kod ndalo 356 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2013 jod buche ma pacho kaindi nogoyo ombulu e paro moro mane dhi neno no med gi chudo mobup kendo ni jatend piny gi Prime Minister dhi yudo chudo mar omuom mang'eny mag retire. Chieng'no bende emane od bura nobedo gi romo mogik motelo ne yiero ma higano. Be ing'eyo Beng'eyo ni miyo manyadundo mogik e piny mangima nigi bor mar fut 2. Ma en kaluwore gi mbui mar midday.com. Maling'ling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo.
Professor Charles Ochola, VC Tombo University. Iwinjo Ramogi Radio. Mheshimiwa Mili Odhiambo Amilo Gesa Gesa, asante sana. Ngeni kawuono odhitimo groundbreaking mar gedo mar Suba West Sub-County Headquarters Mfangano Chuda. Utime sena kawuono en project misiro kod NGCDF ma Suba North. Makofi mano minority chief whip. Services mag sirikal nyaka bie machiegni gi jopiny.
Winjo kanyo kachiel kuom oboke mapacho ka gilo ni jatend piny Dr. William Ruto biro kod rieko mar tieko rigiji e siasa ma Kenya madiere. Oketo maino ne eneno ni chenro mag dongruok nitie mamoko madhi nyime sani. Obed weche mag ndara, bero sekta mar chai, kahawa, kachiel kod bende mar chak. Projects mag pi timo kono. Moses Kuria bende okecho girigiji ni oganda na majo Kenya madiere ni mara ngomo mi nyaka obed mana achiel kuomu e kaun kode ni ka jomoko to neno ka gima koro yuang'ech ni ok ber. Mae kaka MK loso. MK wacho ni Gachagua ne telo chal kagima nomero e bwo thuolo mar higni 2 kende. Mano bilo lemo mar bedo jatend migawo. Ni sani kore kowuok tung' musuo kopingo sirikal. To chenro ma opingo go sama nene iye kanyo ema ne giutene timore. Ang'o molokore? We are the ones who campaign for those people. Kenya Kwanza enjoys majority in parliament. So if they are bad people, it is also our responsibility because we went campaigning for them. I remember I was in Kenya Kwanza, courtesy of Chama cha Kazi, the party that was leading. And even then, Rigathi Gachagua was going and campaigning for UJ candidates against my own candidate. We campaign for these people. We can provide clips. Oh, it's only 2 years, my friend. So that's my first problem. This thing of me, I do believe, because most of the leaders, my friend, these are young people. Rigathi and Gachagua and I are almost reaching that age bracket called endangered species. And William Ruto. These people may not be the best, but we owe it to them to mentor them. Me, my first point of departure was threatening leaders, blackmailing leaders, instead of helping them to grow. Because everybody has gone through some internship. For me, professionally, and others have gone through some internship. Oyuak ne rigijine thiro jo siasa ma kore kachako no tuomo wigi. Unyalo paro Chama cha Kazi en mar MK, achiel kuom duond buche manoloso Kenya Kwanza. Ka MK yuak ni kata mana ndalo mar campaign cha notimo kinda mar kedo kod party neno. To malich ahinya kure nyodhi nyime ka wacho ni Gachagua chal ka gima ne ochwore gi tonge kende no wuon. Hey, I feel so ashamed. I feel so embarrassed to be associated with a community which says, unless it is you who is leading, see, at least you wait for 3 years or 4 years, even the 5 years that's allowed within our democracy. But to be associated that I cannot be patient to wait, hata kama niwekwa vidole kwa macho, that I cannot wait for 5 years, that is a serious erosion of the brand value of my community. And I will never forgive Rigathi Gachagua for that. Because this is a brand that we just salvaged from an unfair perception on the very worst 2 years, 3. How do I now run away from the commitment we made together and said we are going to change school education, we are going to change agriculture, we are going to change this? Seche duto, kamoro amora, ndalo duto ohala makare, mwandu mathoth, weche mag ohala e Radio Ramogi kar chunjeno. Machiegni e winjo weche mag ohala. Nyinga Roda Odhiambo. Uchumi mapacho kae ne oidho gi kwana tamala 4 e kwota mar 3 mar higa mokalo. E seche mabende lal mar tamala 6 ne oyangi e kinde no. Maen kalure gi nonro mane otim gi duol ma ochung'ne timo nonro mar Kenya National Bureau of Statistics ma wacho ni lal makamano ne oyud kalure gi dok chien mar yuto e kind sekta mar gedo kod mano mar mwandu mawuok e bolo. KNBS bende oyango ni sectors mathoth ne oyudo lala kowuok e atamalo 6.3 nyaka e atamalo 4.8. Higa mar 2023 mane okel kod nengo mapiny mar math kod chiemo kanyakla kod nengo mar senti mapacho kae. Kata kamano, medruok mar uchumi ne obiro kaluwore kod dongruok e kind sectors mar pur man kod atamalo 4.2, sekta mar wuoth man kod atamalo 5.2, sekta mar omenda man kod atamalo 4.7, kaachiel kod sekta mar limbe man kod atamalo 13.7. Komachielo, johala matindo mag alode kaachiel gi olembe e thoth chirni ma pacho kae sani koro kwano lal
kalure gi nok mar jonyiewo e kinde ma koro skunde oyaw. Giwacho ni lal ma kamano biro kalure ni thoth jonyuol sani koro tero omenda e weche mag school fees, gino ma koro miyo gikoso omenda mar nyiewo mwandu ma kamago. Samuel Kamau, biashara sai iko chini kidogo. Najua saa watu walikuwa Christmas wamespend, sasa ni back to school, sasa watu wanakula tu pole pole. Hali ya ununuzi iko chini kabisa, sababu watu najua wanarudia watu wa shule, ndio maana mahali ya ununuzi imerudi chini. Haiko vizuri sana juu unajua watu hawajatoka Christmas na unajua sasa hivi watu wanarudisha watu kwa mashule, watoto shule. Sasa kwa hivyo kazi haijarudi poa vile, lakini tunasukuma tu mpaka ikawe vizuri juu hauna pahali nyingine unaweza tegemea isipokuwa hapa. Kata kamano giwacho ni gin kod geno ni chenro mag uso biro doke wange jumbe mamoko mabiro. Sasa ni back to school, so watu bado wako na changamoto ya school fees, hizo vitu, so biashara haiendi vile inafaa, lakini we are hoping the best. Mwaka labda wacha tuseme juu mimi ni mgeni, kwa hiyo sisi labda tugoje. Hii mwaka tuko kila mtu ako mgeni hajaijua, na Mungu ndio ako na mipango yake, kwa sababu kila kitu iko na bei kali. Kwa hivyo tunasema tu kama inawezekana tu serikali iweze kutushikilia na ndio mambo yote iweze kuwa sawa. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala en jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango chenro ma piny owacho ni godo mar siro bad migawo mar mwandu mawuok e bwo lowo gi kwan omenda maromo bilion 80 kowuok e bilion 37 higa ka higa kachop higa mar 2026 ka bende ogeto bilion 150 e higa mar 2027. Kane oloso e kinde manotimo limbe e kar gedo mar Fishport mar Shimoni, gedo mabende omwonyo shillings bilion 2.6. Kindiki wacho ni sekta no ber mokale yor ndiko ji e tije kachiel kod dongo uchumi mapacho kae. Omedo ni piny owacho sani chiwo hola ne jopith mag rech matimo lupo e nembe madongo. And by 2027 we want to push that contribution of this value chain to 150 billion to the GDP of Kenya. We want really to transform Kenya, and fishing and blue economy is at the center of that transformation. Asanteni sana. Mago eweche mago hala nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachoka kokalo Radio Ramogi kar chunje. Moses Kuria MK wacho ni okabe wene rigiji weche thoth kanya kwa Mugajwang mana kaka nasengisi sa chiel gida kaprangwen asaya online masimuka wagoye kodi mbaka bernde ka opimo wach kanyakla weche manitiere ma bende lworo waka to daer mar ngisi bende ni bengi migeno mar COP awacho ni kacha ni obiro kod chenro ma bende geto mar konyi nyakwara Mugajwang. Awacho ni kacha chenro ma iluongo ni maitio mana kod payslip mari kende emajalo goli oko kain gi lek mora mora tidoni lek mari chop kare ti mana kod payslip mari no onyalo bedo hola moro midwa bugodo handi kata weche gi moko idone log ma piopio wan kanyo kod kidienje ariyo wan kod co-personal loan ido nyaka milion 9 minyalo duoko e bwo dweche 120 moketi nyaka lo. Bende wan kanyo kod COP mobile loan minyalo ido nyaka nus milion 500,000 e yo mayot ahinya. Nyakwara mogi kikimogi to COP ngisi ni kaslip tu kaslip kende midwaro e cheno ni endi. Koro tim limbe branch man machiegni kodi mondo e chop lek mari slip kodi miako mana kod Cooperative Bank e Ramogi FM tariko 9 kod marachiel TBT kawuono e chenro mar Kogwen. Hello. Makadi mayawre. Oyawre machiegni telo. Machiegni bede mabor gi radio telo. Ase bedo mawuor kode matin koro gima timre makajuma. Na limo dala. I December lakini koro ng'ato wacho makorgi. Makajuma nyaka ne mae e yiero ma 2022. Yore mochung'ne gi county. Machalo kaka yo mawuok alwor ka ng'ado kadhi Kambare. Nyaka yore madwa chalo kata mawuok akala ka donjo nyaka Ndiru. Wang'eni wan bende wan jodumo wan gi Ndiru na winjo kiwacho mag Ndiru. Yes. Yore go sani richo to ne nitiere ofis moro ma bende ong'ere kabisa ni ofis mar county. Openji to giwacho ni gin tij loso ndara. Koro wachno onego bed ni wang'eni to kara tij ndara gin mage nikech
ndara mar serikal wang'eyo to mar kaunti be wang'eyo, lakini kila kala taneno kigero maber. Koro korka ndeni kanyo ma wamege ywak ahinya kaka wan jo South Gemi. Erokamano. Ramogi mos ahinya. Inyalo pimo koda wach achiel kachiel. Ramogi. Sami pimo koda wachno, pesa be adwaro mogodo kori ka mar Embesha Maisha. Hello. Ramogi. Oyawre wuod Juma. Machiegni. Mike Fero Bura. Yes. Wuod Juma gima nene Kenya ka. Kenya ka kama koro jochuma mar ngado nyumbi mare ni. Bedo matek ne japiny. Yumi wacho kamano chalo kama. Ing'eni sama ang gitimore kama. Wan mwahinyore. To kendo gima chako wuoye kendo. Wach mar mako nyithindo mane lal goni. Wuod Juma kada wuondi kata mana kata mana an. Okanya wuok madhi mak jirongo kocha kata wuok madhi mak kata mana Homa Bay. To mawego. Erokamano. Hello. Oyawre mito tiro makajingo. Oyawre machiegni. Ano chini swale kani mkindani ka. Swale machiegni miya wach. Victor gimana ano Victor Kenya ka. Sasa ukuri to beni otete pachwa ina Victor ina sana. Kana record yeni Rigathi Gachagua. Na maneno inde bedo kokoro kedo ogo boleo. Kana ure kakana wacho ni mtedo mokito ne baba. Kama maneno ni roto ni dimani uri kinyaka bido rweme kakini. Amane kaka hivi. Erokamano nya. Gimora mora nyalore siasa ka. Viaje oyawre. Mani ko kajeni wudo gongo. Machiegni. Weche mag siasa to bata lura mugungu kaneno koche maber. Ing'eni nyalo gozogi kaka nigo chon cheto bang'e chake ywak otek kamana nigo kajeno weche. Erokamano nya. Eno wacho matin kamano. Wasome ote mag SMS ka. Watemuru atema sensitize nyithi luo the dangers of tiyo kod mbui marach. Joma bedo blackmailed gi some of them are serious entrepreneurs kod directors of leading companies. Koro kise yenyo kore ka chieng' moro idhi gi CV mari dwaro tich to ng'ama kwayo tich no ne ng'ama ne seyanyo. Ruto bende odhi mos mag nyithindo mane owuondo kod laptop in primary school. Koro sani gisepong' gigawe gi lweny. Kik waketuru nyiego e gimoro amora. Lazaro Kanyambok nene kamano. Erokamano ahinya. Machielo ka wacho ni Maka Juma ayie kod gima Otieno Jawaya nowacho. No tuomo gima na wuon asebedo ka wacho pile ka pile. Walamne uru mana baba obed jakom manyien mar AUC e yiero madwe manyien. Machielo ka VOJ ground ok ber kod jatend piny yo Central Kocha. Watiyo e pinje jogo kendo raia manie ground ok dwa jatend piny. Wan kaka joluo we should take advantage of this mondo dongruok okele gwengewa nikech soko ni ya muda. Mogik wale mone jakom Raila Odinga oyud kom mar AUC cha. Ma ote mar Morris Wera nene kamano. VOJ with time, Moses Kuria will work with Rigiji very soon. Okuyu tek mondo we okuyu warge sana Nicholas Adem wacho kamano. Makamu mano director broadbase Victor Jawa ong'iyo gi pingo serikal. Wane government to pod gi pingo serikal giwe okuche ma oping serikal. Okay. Evans Asio wod kala chuonyo. Nyisa kanyo ni nitire gweng moro ni Wimagak e Kanyaluo e piny kara chuonyo pok no neno stima nyaka ne piny chakre. Kare last mile connectivity cha no chopo kure. Evans Asio penjo kamano e ote mare Kanya kwa Mogajuang. Okay. Aito machielo ka wacho ni oyugis pinyuru maber. Madinya sach kweloch ni kanyo Maka Juma TBT chopo na maber nyinge na rina ukere nyakwaro Keth Woodge Masumbi. Victor okapar ka jatend piny William Ruto inyalo bi yombe siasa ma Kenya madiere. Opimo mana ji gi Angoch Tiang. Obiro yombo sepuap e yiero ma 2027. Watch this space erokamano ahinya. An gima neno eni William Ruto onego tone down e wach mar siasa otine jopiny mondo okel dongruok ne jopiny. Okay. VOJ oyawre. ODM party sani onge wiye kod iwe. An kapiso ngalo jagod puro. En rarangre. Oyawre. Wuoda leo Kanyajuok.
wacho kanyo ni an kodi chendo ka to jo Central dwa gwere Moses Kuria nyoloso nyoro gi Trevor Mbija ma neno gimoro ni kare gini geno moro nitiere 2027 ka. Okay, oyaore makajumo oyaore. Wach mar last mile connectivity pod chendo sani ibimanywa Mheshimiwa Opiyo Wandayi CS mar Energy ni stima mano wacho no ke piny doni okay karango koso pod omiye thuolo mar somo office ma ote mar Bob Province Onyango kawuok gwenge mag Ligega. Asante sana. Ma chielo ka wacho ni makajuma awinjo gima Moses Kuria wacho taparo ni Moses Kuria ong'e Rigiji molo kaka wang'e Rigiji. Mane Rigiji has been positioning himself kaka kingpin mar jo Central Kenya to neno kagima gini en got motame twenyo kende. He has to work with other leaders too. Oyaore. Machigni? Machigni ne yamo? Yes, Polycarp. The public health gite mango. Irukamana inya yuago jo public health ma Homabay County nigi timie gimoro e wach mar alwora. Alo oyaore. Oyaore machigni. Koko ng'eny kama intie no. Baba Twins maro nginya siwuok e koko. Inene piny ka wuod Juma. Ne wacho gimoro, there is no permanent enemy and permanent friend in politics. Ng'eny Moses Kuria ne gin campaign leaders mag Ruto. Kendo no campaign ne Ruto. Koro ko gisani koro Gachagua mane gen go mane ka ginyalo wuotho go ka gine gari ka ginyiso ji ne ma kambe ulo go kora koro balo koro sani ochako goye koro an gima wacho yes kida chago beda mos ko kano wacho ni gane odwa loko siasa mar piny Kenya okwan kaka jo Kenya kaka jo koro wadwa bedo piny morito windo reko mane uguru ko wacho ni Kenya ni serikali kwale to en ng'ama nie serikal no ere kaka dikwaso ne ani dak no wache kapok no gole wawe wacho ni ka dhako ni dak go no dak maber to kuseweru kode koko ng'e wacho kaka gima ne timo onge to gima timo onge ni onge kaka wacho erukamano. Hello Makajumba. Oyaore. Oyaore. Maching tenda. Albert Luendo Lego West. Maching ni Albert Luendo. Lego West. Karibu wote Lego. Makajuma sasa tek. Otek kabisa. Kaino iye. To in kodgi. Kaino ko tiyonge kodgi. Yes. Mane siasa. Omiyo MK. Aparo ni awinjo ko wacho kanyo ni mondo okobiwe ni Rigiji. Yes. Momo wacho ni wendi sa dirio. Uyiyo ni aweya. To sasa rotek, sasa tiyota ina kaino oko, to kin kodgi. Kaini iye to in kodgi. In fact, como Opiyo Wandayi, go ya hinya. Ni mara paro ni puden wendo e gini eri. Then marario. Bedo jatend migao okuodho gi transformers e gari. Koro dia mos, waneno fruit moko kabiro. Wawe baba wahinya, wakweko to wakwa gi muolo. Kikwarik ni dipo kwa modo nyogo gi kuoyo. Kikwarik ni dipo kwa modo nyogo gi kuoyo. Wanyalo modo nyogo gi kuoyo, dia mos. Gino wapime, wabi ur mos, waneno ni Jakom. Hawinji. Na Jakom do bikaw gi chasi pop. Nyasaye biro telo ne. Nyasaye jitelo ne walemone sasa ne wachongo pia lemone. Erokamano Makajuma. Erokamano ahinya Albert Wuda Lego. Erokamano ahinya Albert.
Albert, wadhi duka matin nyakwara Mgajwang' kete mana kama en Ramogi FM kar chunje luo. Nyakalondo mar Ramogi Kogalo Time. Odiochieng' katotieno, ohala mawayangogo konde en Kogalo Time. Ka iye nimo to ilikuwa kidumo kumari yenu iweyo jitho e iye kanyo. Aluora penje jasungu, jaindi kod jorotenge. Lig maduong' mogik e Kenya kae, the Kenyan Premier League. Gore ni juogi. Makwecho poki to eni koro elu mani gonde ginadi. Tuke kod weche tuke gi nonrogi. Mana e mesa maduong' mar Ramogi FM gi nyadendi Lydia Akoth nyar Alego Gang Mung'au. Weche duto te matimore club mar Gor Mahia sama gitimore gi gimomiyo gitimore kamano wayangonu e chenro ni endi. Ngeso ka ngeso saa 7:30 nyaka saa 8:30. Kogalo Time. Shamir Abdallah edala maro dus mokika wangejwa ngwarge tieno kibogoyo na wajoro lange bawi wudo warge joma polo gejo
mano kanyidong ni Omena Band, Omena chuny chiemo. Ma kidhi Wadianga e dala mar mano Sindo Mwalo. Kama bende Omena kanyo nitie mumo kanyo kata kidhi mana Mbita ibiro yudo kanyo ka Omena ng'eny kanyo Nyakwara Mogajwang, Omena Band kod Pado. No, parni wan live Facebook, YouTube, kachiel kod X kod Instagram gi TikTok Ramogi FM. Okinyi ma kawuono Nyakwara Mogajwang sa en ariyo wayudo weche manyien. Ibiro somno kanyo kod Vincent Otieno ka gin weche e yo machuok. Sa okeno kanyo kod Cobank. Chul bills mag dok e skul e yo mayot. Tim chudo mari achiel kachiel kitiyo gi till kata pay bill gi M-Kop Cash kata Kop ATM card mari. Ne hola miyudo sano M-Kop Cash chopo dwachi. Di mana star auchiel abiriyo hash kata donje M-Kop Cash mondi yor kwayo mari mar yudo hola. Inyalo kao hola mar pocket money ne nyathini kamora mora gi Kop prepaid card. Limbad bengi mar Kop mantie machiegni kodi mondo yud mari. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyaore Nyakwara Mogajwang kendo machiegni. Jotelo mawuok e gwenge mag Nyanza okwa mondo mi koro ti kanyakla mar neno ni gichwalo chenro mag dongruok e gwenge makono. Makwa ema bende ne oketi gi jadolo mar kanisa mar Jo-Anglican e bade Maseno West Diocese Reverend Kenneth Wachianga. Bende ne owacho ni mae kinde ma jotelo koro nego beni koro keto tenge pogruok e paro kata ywaruok ma gin godo kotende kod weche mag siasa kendo gine ni gichwalo chenro mag dongruok ne oganda manoyierogi. I want to appeal to our Luo leaders that we need to work together as a team. It is our prayer that you may continue to work together. Let us forget about our political differences and work together as a team for the good of people in Nyanza. Komachielo en ni kambi ma ochune KOP e kaunti wa Migori mano Miwasco oseduoko chenro mar KOP e boma ma Migori bang' midhiero mar nok mar pi ne kwako boma no kuom thuolo mar jumbe adek mokalo chien. Ka direkta mar kambi no mano Sam Nyandiga ne owacho ni koro ne giduoko chenro mar KOP bang' bedo ni ne giseloso ng'ikruok ma yande ne obet e dag pi maduong' ma Oyani. Porwakwayo joge wakinene legal connection moro, kineno kamoro ma pi chwere, to mondo yie igonywa simu mondo wahakikisha ni waduto wayudo pi ndalo duto. Wadwa ni ji oyud pi ndalo duto. Wadwa ni ji obed gi pi maler ndalo duto ma pi ok bed ni onge. Kapo ni wan gi ng'ikruok moro matin kar dak pi marwa, to wanyisou, wamiu signal chon, ung'e ni ng'ikruok moro nitiere, to koro wahakikisha ni oyudo pi ndalo duto. Mane gombowa. Komachielo en ni mane en jatend migawo mochung' ne weche mag ohala Moses Kuria owacho ni koro ko bing'wono ne jalup jatend piny machon mar Rigathi Gachagua. Ewi gino bende owacho ni Gachagua timo timbe moko ma koro miyo ichayo oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya. Kuria wacho ni koro Gachagua ne otelo Kuria wacho ni Gachagua ne telo mero e bwo thuolo mar higni 2 kende ma bende ne obile lemono ka koro sani to wuok tung' mosuo gi kendo pingo sirikal bende ne entiere e kinde mokalo chien kendo koro kwedo nyaka singo ma bende sirikand Kenya Kwanza ne oketo ne jo Kenya kinde kisera mag ombulu. Olero ne timbe mag Gachagua timo emomiyo ne othiche okia apisi to bende ne okwedo mokalo wach mag Gachagua osebedo ka wacho ni en ogai mar ogai ma bende otelo ne oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya. We are the ones who campaign for those people. Kenya Kwanza enjoys majority in parliament. So if they are bad people, it is also our responsibility because we went campaigning for them. I remember I was in Kenya Kwanza, courtesy of Chama cha Kazi, the party that was leading. And even then, Rigathi Gachagua was going and campaigning for UJ candidates against my own candidate. We campaign for these people. We can provide clips. Oh, it's only 2 years, my friend. So that's my first problem. This thing of me, I do believe, because most of the leaders, my friend, these are young people. Rigathi and Gachagua and I are almost reaching that age bracket called endangered species, and William Ruto. These people may not be the best, but we owe it to them to mentor them. Me, my first point of departure was threatening leaders, blackmailing leaders, instead of helping them to grow. Because everybody has gone through some internship. For me, professionally, and others have gone through some internship. Gi kanyo no Nyakwara Mogi mochope giko mar mi weche manyien machuok kaka ne gimol no mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka oromo saa 3 ne weche manyien ka gibro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza.
Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza gi VOJ. Dakika en ang'wen kende tok saa 2 mar okinyi ma kawuono en kinde ma bende koro wapuonjore Ramogi Baraza ka ma e chenro ma bende wabede kod welo mopogore opogore ka wapimo wach kanyakla kalore kod lony ma opogore opogore ma bende gen go. Wan gi hawi maber mar bedo kod wendwa mokwongo nyaka ne wachak higani iluongo ni Odhiambo Ramogi Wuod Onagi ma bende wiye timo jere. Ojanon jalony e weche mag uchumi wasebedo kode kanya ka higni mokalo chien nyaka Ramogi Jwang kopimo kodwa weche ahinya mar uchumi mar piny Kenya. Kawuono maino mar waburo keto e rameny mar uchumi mar piny Kenya e higa manyien mar 2025 ni nyaka Ramogi Jwang. Unyalo paro KNBS be osebedo ka golo nonro margi, kembe molong ni Bretton Woods bende osebedo ka golo ratings mag piny Kenya ka kaloro koda kit hola ma bende wakawo higa mokalo chien. Bende unyalo paro gima notimore tarik 25 kaloro koda weche mag Finance Bill 2024 cha kanyakla kod doho bende nong'ado Finance Act mar 2023 cha kaka weche nobedo nyaka Ramogi Jwang. Kata kamano sirikal no mako appeal ma neno kagima do ne okonyo kor sirikal ma kod ni loch gie sani. Higa mokalo kane pok orumo, jatend piny Kenya no keto koke chike moko mag usuru moko manyien ma bende mokuom gi dwe mar 2 higani moko biro chakore ayanga. Wabiro pimo wach nyaka Ramogi Jwang ni to ngufuwa mar piny Kenya ka opim kod kit hola ma wan go. Wan kama chalo nade? Wan kama rach koso wathimba koso wan kama ber koso wan kama chalo nade? Mae momiyo kawuono agwele mondo wapimo na wach ni to higa mar nyien ni ma jatend piny William Ruto nyocha osewacho ni ma higa man gi geno ma bende sirikal biro kwang maber. We amie thuolo omose nyikwa Ramogi Jwang. Odhiambo Ramogi oyawore. Oyawore VOJ. Erokamano kuom rwaka e studio. Happy New Year. Wach mandalo. Happy New Year. Erokamano ahinya. Ndalo ber. Ndalo osebedo mang'eny ahinya kapok wabiro moko di Ramogi FM ka. Enyi mi alikizo matin. Koro ena likizo ber. Kamano na adhiri neno good thing. Erokamano. Erokamano gima Nyasaye orie bade. Dong. Ber nyaka bedie. Kamano. Erokamano ahinya. Ka wachako mana gi chuny wach ma kawuono, wan kama chalo nade king'iyo uchumi mar Kenya ni? Penjo no en ga penjo ma tek nikech odwaro details. Koro oyateme mi highlights maneno. Yes. Uchumi ni gi wings ariyo. Wan gi gima waluongo ni monetary policy to gi fiscal policy. Monetary policy en pesa. Policy sera ma muchunge wach pesa. To sera muchunge wach pesa ni eni gima girango gani en pesa bech pesa en mane, interest rate en mane. To inflation kata bech gik moko ni malo kata ni piny. Gima kendo girango en ni to money supply, pesa mawuotho e uchumi chal nade. Pesa mane lwet jopiny. Pesa mane lwet jopiny. Koro a monetary policy ka tanya wacho ni we have made progress. Nikech ka higo chako higa mokalo ne inflation ni malo ahinya. To inflation tenen bech gik moko ne ni malo. Sani to November nyo ochopo 2.8, December nikech nyiepo mag skuku koro nyo idho chopo 3%. Yeka to bende wan gi gima waluongo ni interest rate nyopo ni malo 11% giwie. Koro sani apani expectation na an kaka Ramogi en ni interest rate go dhi dok piny nikech ka inflation ni piny to interest rate onego bed ni idwoko piny kuma inflation cha bentie. Interest rate to enang interest rate and bech pesa. Oh, nengo pesa. Nengo pesa. Pesa beni ni nengo ne. Pesa beni ni nengo ne. Ka idhir ng'ato ni hola pesa. To openyi ang' ni duok na gadi. Yani pesa mamia ni nengo ne en adi. Mane mwaluongo ni interest rate. Okay.
Koro interest rate nyo ni malo nikech ka bech gik moko ni malo ahinya. Tiende ni pesa madwaro gigo ng'eny to gigo tin. Koro ka gigo tin to pesa ng'eny. Koro wang'iyo kaka pesa ni onego dog piny. Koro watero bech pesa malo mondo pesa ni dog piny. Kik ng'ata yuda pesa kaka odwaro. Koro mane manyo gitimo, gitero bech pesa malo. Koro sani bech pesa osedok piny. Sani bech gik moko osedok piny. Koro wa expect bech pesa be dhi dok piny mondo ji mang'eny oyud kaka nya yudo hola, otim go ohala, pesa dog fuk jopiny. So what I'm saying in short, ni bech gik moko dhi dok piny, but koro bech pesa bende dhi dok piny mondo ji obed gi pesa. Nikech nyo bech gik moko dok piny, to ji onge pesa. Koro ing'eni ka ne in gi siling 200 to mogo iuso siling 150. Ing'eni pod inya nyiewe gi siling 150 amidong'i 50 minyiewo go alot gotungu. To ka koro sano odok en 120, tionge pesa in magi siling 100. Ing'eni kendo koro ng'ani ogaji. Teko mar nyiepo cha onge. Ok inya nyiewe kata mi iyudo tungu moro wiye. Koro what is happening en ji onge pesa. So the next best thing ma ang'eni Monetary Policy Committee mar Central Bank dhi timo en gidhi duoko interest rate piny mondo koro pesa uduge ofuko ji. Nikech ka interest rate odok piny, ng'ata nyadhi e bengi to kawo hola to chako investment. To investment ni ema kelo tich. To tijno be ema kelo circulation mar pesa mwaluongo ni multiplier effect economy. Koro mano is my expectation. My expectation iwache, although nikech hopefully ni onge shock moro. Jochina nyo biro gi tuo moro kendo. Koro we are hoping ni onge tuo moro kendo shock moro kendo mabo tafia gi uchumi wa. Kapo dane monetary policy ka exchange rate wanyo stabilize. Kwa chako higa last year it was very unstable. 150 wachopo nyaka 150 aparo. Sani koro nyo stabilize 129 the 130 ka. Koro my expectation ni stability ni wanya bet kode in the midterm. However, kanyo ntiere mana challenge achiel ni jo US nyo oyiero President manyien Donald Trump. Macha bwana chatije tek. Koro ng'e kore kata achetek. Ma nyo donja ni to ambassador ma wan go ma US ka o resign. Tiende ni ntiere sera moko ma nyo dwaro mondo piny Kenya olu maseche moko mama cha nyo ko yiego kata nyo ko winjrego. Koro our expectation ni nyo Ruto nigi winjruok malach gi Biden. Ka winjruok no nyadhi mbele to apani wana sawa. But ka bwana cho biro to loko gik moko ataro makoro en Kenya no kerego kodwa winjo wachwa. Tapani mano nyata fia gi exchange rate. Gimang'eyo ni exchange rate to kata kamano kata okotimo gimoro amora. He is coming to office. The mere dollar bedo very strong. Koro dollar can strong nikech a strong leader means a strong currency. Ka dollar bedo strong, teneni exchange rate will be affected. Gini nyadhi malo matin. Erokamane. Kaka jalony. Ne jo mane ground mane gweng. Wach mar dollar ni tiende nang'one japiny. Koro dollar eni ka VOJ or the international market. VOJ dwa nyiewo computer motiyo go studio ka. Kidhi gi Kenya shilling wachi ni koro idhi nyiewe Sweden. Wacho ni ma Sweden ema ber. Koro kidhi gi Kenya shilling ja Sweden bong'isi ni bwana to Kenya shilling ta okatimra gona. Okwatigo ka. Koro kikonya ahinya. To ang ni penye ni to kari dwaro pesa man. Dong'isi ni an $100. Nikech dola ni makoro watimo go nyiepo gi uso in the international market. Ene pesa mitiyo go e chiro mar piny mangima. Ene pesa mitiyo go e chiro mangima. Ne piny mangima. Koro emomiyo dola is very important. Ma ka dola ka wan gi a very strong president America kacha.
to dola bedo ga strong nikech ji dwad mondo oduok pesa gi America. To ka giduoko pesa gi America, pesa chaka kunre kacha to dola bedo strong. To tenani all these other currencies suffer. But I expect is a short-term problem. Mar 3 months more, 4 months more. Ok en gimoro manyadhi alanda. Gima nyadhi alanda en ka jamani obiro gi sera moro mupogore ni piny Kenya. Mano to nyadhi alanda. Kora pani mano is where we are economically speaking, monetary policy. Korka monetary policy kwa. We kora duog ni a fiscal policy ma mbadi would jachula ochungne. Yes. Kanyo ema nitiere kisungu mkuti jaduong' vieje nikeche karango ka mokwongo oshuru mbadi nowacho noboduoko no oshuru piny kanyo to pod arite ni otimnwa gimoro nikech kata an jogo tieka itimo ohala idong' kionge gimoro. Koro ushuru ni malo. Ang'e ni jatend piny nyocha wacho ni ushuru ok ni malo, ushuru ni malo. Eye kanyo bende hola mwasekao. Debt ratio ni malo. Teneni about 70% e pesa madonjo e revenue e treasury ka. Dhie chulo gope. Ngechini ka siling 100 maja Kenya kogoro kaka usuru, siling 70 dhie gowi. Mano wach matek ma pod apani pod parore apara kaka odwa handle. I don't envy him. Eye kanyo bende iyudo ka production moro malong'o mwanyawacho ni gini wadwan mondo wa produce as much of it as possible. Mondo okonywa wause, wayud dola, wayud pesa, wakonyego uchumi bende is not there. Nikech ka Kenya Kwanza donjo, Kenya Kwanza nong'isowa ni gidhi timo gik moko ariyo ma wa very important to move the economy forward. Agriculture gi small business. To agriculture ka gin gibiro mana gi fertilizer. Subsidy ma fertilizer. Subsidy ma fertilizer. Yes. Koro kanyo nitiere problem. To wea pimni gimomiyo nitiere problem. Ei agriculture ka mokwongo wadwaro kaka waluongo ni inputs. But kata kapok wachope inputs nitiere training. Nikech nitiere gwenge moko ma gin gi capacity to produce to production no product dhi mbele kako nego dhi mbele. Ana wood siaya. Nyojo World Bank omiyowa project moro gineneka Nyadorera ka. Yes. Ma wanyatime scheme moro mar rice maber makonjo piny gi value chain moro malong'o. Tiyudo ka uptake pod ni piny seriously. Maka I am back on just training kauji ketgie grube wo kodgi what is this to ere ka konya to ere ka konya japiny. You understand? So mano would have been the first thing. The second thing in inputs. Wadwani okay, inputs and fertilizer kende. Inputs and fertilizer, inputs and seeds. Inputs and gik moko feeds ma jamni nyalo tiyo go kala pidho gwen. Mara dek en ni kawase pidhe to nitiere management moro extension officers moko manya biro kata whatever but nitiere some management manyaka bede. Nitiere harvesting. And harvesting nyaki bed gi storage moro, nitiere logistics mag storage, mag transport, nitiere market dynamics. Iyudo ka Kisumo inya yudo ka bech oduma en 5,000 to Kakamega, which is less than 100 kilometers away, en 4,000. So that market difference, now assuming no wachamo oduma million achiel Kisumo, mano billion achiel edwe ka wachamo million achiel edwe. Now edwe chapagario mano billion apagario. Ma in a year inya wacho ni Kisumu is poorer because of lack of information. Poorer by 12 billion purely because of lack of information. Koro iyudo ka Kisumu ana yuagre ni uchumi pod rach
but ang'o miyo ywagre ni uchumi oywagre ni uchumi pod rach nikech lack of information ni gini ginya yude cheaply kaka mega malo ka. And so you find that those market dynamics can be handled ka wan gi gimoro mwaluongo ni food exchange. Ma jogana ni kode ma kidhie computer kata kidhie app ni moro tiyudo ni gini beche kama beche kama in this other place. Konyo such deviations kik bedie. Koro jogi kanyo donjo to gin gimiyo gimoro adi achiel miluongo ni fertilizer. Ineno matrix ami mabor mar agriculture no te. Yes. Poka chopo kata marketing nikech onego bed gi ngiso ni wayao market mar rabuon. Piny moro nono ma jo kabondo koro un losuru mar rabuon kaka sali. Ikiri mana maino gi rabuon. Nikech chiro nitie. Nikech chiro nitie. So you don't hear such. Koro emomiyo wawacho ni ei agriculture ka production moro malongo maginya wacho ni timre onge nikech kata fertilizer nyo en mana gwenge moko maging'iyo go ni ema timo agricultural production. Koro gwenge wa moko kata wan josiano kwa ida kiani jo ma be no yudo wano wayudo mbolea uno yudo kata josiano moko nego simu kana yudo mbolea wano kwa yudo jo adwa an awuodu segere jo segere ugo nwasi poka gene yudo mbolea ano ka yudo. So then the problem becomes there is only one input that was concentrated on. Now, Kobire micro and small enterprises, Waziri Kuria nochako gimwana luongo ni county aggregation gi. Yes. To kaka sadhi bende wana no manaka concentration bende the piny. So pokwa neno kanyo kobedo picked up. Gi hustler fund. Now, akiani benasi pimoni my reservations we have slafan. Yena ya pimni machuok baraza kapokwa badembele. Hustler Fund ni was a good potential opportunity marmio pesa circulate uchumi. 50 billion mane jogi oketo piny ni dwe chiwo Hustler Fund ni nyakawe timie bengi. Luongo kata bengi mokari adek ni kaw pesa ni. This is what we call guarantee, capital guarantee. The guarantee ni 50 billion koro bengi nya chiwo 150 because they can do 3 times pesa mimiyogi. Koro mimiyogi ni gikete akiba kan gimiyo ramogi to ramogi ogochulogi. Koro imagine. So the idea ni kagimiyo ji adek to ji adek ok nya koso chulogi te. Nya bedo mana ni risk en ng'atadi achiel. So yudo ka imiyogi 50 billion but ginya chiwo up to 3 times. So ini yudo ka mokwongo jogi okawe okete nitiere ni en gi savings no be okinya access. Marariyo jok mami loan gi do not have capacity mar establish ni be inya chulo loan ni. Tena ni it is not their core business. En gima gitimo pile. Maradek pesa no lam otin. Koro eyeka ego to gini 50 billion adiera nikech koro iyudo ka koro ichiwe 500 600 400 moro makinyeo go mogariyo Nairobi to rumo. So but kane wanya push to 150 kaeto waziri mane ntiere sano dhi to wuoyo gi kata ja World Bank moro miyo gi grant to medo gi 50 more wiye. Koro yudo ka because of 50 billion seed money masirikal ochiwo ne Hustler Fund, we have 300 billion circulating in the economy. Makonyo small and micro. Pesa mane luet jo piny. Makonyo ohala matindo. This was not done. Koro wabiro magi nyama moro ma technology ne moro kanyo dwa chieme. Koro savings VJ savings gi okija access. So I feel it was not as successful in terms of konyo ohala matindo. And so in principle car production we are not doing so well. So we were having a conversation ni kata obedo ni waziri temo fiscal policy. Fiscal policy is wholesome. You understand? Fiscal policy fiscal policy is twofold. Fiscal policy and pesa madonjo kaka ushuru gi kakitiyo kode. Koro ingeni waziri gimonya timo onya penjo waziri wadgi ni to pesa ministry ni dwa tiyo gi pesa nade.
but ingen priority en waziri wadgi cha. Waziri wadgi cha ema bo ng'isa ni agriculture ka adwan mondo atim magi. So ema mi awacho ni nitiere monya timo as an individual, as waziri mar pesa. But nitiere ma koro korka production koni en sirikal ngima ma jatend sirikal ngima ma en ker ema nyatimo manya wacho ni bwana focus on agriculture wawe weche mang'eny wa focus on agriculture gi small and micro enterprise kanyo pokwanen so ushuru ni malo ka koratieko at least my brief ushuru ni malo to kan ushuru ni malo tiende ni pesa madonge ofuko japiny tin koro ki paro monetary policy kocha wacho ni wayweyo pesa tegi interest rate koni bende ushuru bende waduogo wakao manyodo matin koro wawe japiny ka ntiere kaka onge pesa ami winjo ka kata kiwacho ni inflation odok piny to japiny ok winji nikech japiny onge pesa koro odok piny to kanya nyiewe you understand nikech KNBS wacho ni inflation odok piny to ji wacho ni to actually ji wacho ni pesa olal pesa olal pesa onge mano dhuluo mawinjire ni pesa olal nikech on the monetary policy side watamra ni kik giyude mayot nikech interest rate ni malo on fiscal policy koni bende tax kawe nyamina tieka so gik moko adek go tax debt gi production ka mia wacho ni in terms of ginene kuonde kaka wadhi e uchumi it is not okwan kama ber to kanyang'isi ni 2025 will be a lot better nikech sense of direction moro manyang'isa ni this growth is going to come from onge gimang'eyo ni globally e piny mangima iwacho ni nikech koro the piny ose recover from COVID-19 ma inflation ma piny mangima bendo sedok piny ma koro kendo production koro ni sawa koro uchumi mar piny mangima is expected to grow a lot faster this year than last year. It is expected ni at least growth nyadhi malo matin koro apani ma kiwinjo jok ma wacho ni wa expect ni uchumi ma 2025 will be better are gauging their estimations on the global scale to locally to onge gimoma inya point at mi wacho ni magi erokamano koro waziri sirikal nyaket maino ne weche mag pur ka weche mag pur production ka pur gi small and micro enterprise ohala matindo ge ka waketho ohala matindo ge uchumi ok dhi dongore ka waketho weche mag pur to Kenya ok dhi dongore maber kana adwa siro kar pur kanyo gimomiyo an kaka economist amor gi pur ahinya pur miyo ji nigi chiemo ng'ama nigi chiembe ok bigoli e telo ng'ama nigi chiembe is politically stable food supply food sufficiency leads to political stability ng'ama nigi chiembe is good. Secondly, food ka timo agriculture ka to one inflation dok piny nikech inflation ng'enyne wuok kuom bech chiemo koro ka watimo agriculture kama chiemo wuok malong'o to inflation dok piny ma stress moro ma jo central bank nigo mar duoko ginene bech pesa malo mondo inflation dok piny ok bi bed mar adek food production ka dollar pressure moro ma wan go e dollar cha dok piny nikech koro ok wadhi e international market dhi dwaro duma koro pesa moro manyo wadhi go chiro mar piny mangima mar nyiewo duma cha koro donka koro yudo ka bech dola ok rach ahinya donga neno ka chal gima wane opara maber nyocha somo ndiko article moro mane wacho ni wan gi glat ma sukari sani nikech neno ka gima ne wabedo gi keyo maber sani onge bando ma Kenya waro oko yes no that is now but you see agricultural production fluctuate olokore kaka gi weather ma
if we are to gauge a government, we do not gauge a government in case whether nyo bear. Governments do not exist, whether bear, matter they are useless. Governments exist to plan, ni kataka whether raj. So can we still have production? You understand? Emomi ona wacho kar storage kacha, gi logistics. But we are tieki, ka watima agriculture malongo, to tieneni dollar pressure ne dok piny. Okay. Ka watima agriculture malongo, tiendeni ngata can do production, VOJ. On the other hand, services gi manufacturing dwaro capital mang'eny maja piny moro manu siawa nyan yudo ni pesa no okonyal. But agriculture en ngata maja kinda nyalo time makonyo gandane makonyre wuon. So iyudo ka employment bedo ntiere nikech ng'ama time cha bo haya ng'at moro mating'e matere e chiro kae bende wabo haya jomoko makonye ting'o. So you find there is a robust economy. Agriculture nyalo ndiko ji mang'eny kabisa. Nyalo ndiko ji mang'eny kabisa. Koro emomi yudo ka we are excited, some of us ne more ka sirikal ni wacho ni dhi timo gimoro e agriculture. Kae to gidonjo to awe ni gidhi mede nya budget moro to onge budget malongo magima hapa ni gimedo billion moro adek. Awuoro to jogi mano wacho. Koro ng'eni achako chich kodgi mae 2022 bangi 2023 bang ka gisa timo budget moko. Achako chich kod to jogi chal nade. Ema bange I realize ni okane. Kamano. Wach mar usuru kane. En rieko mane ma sirikal nyalo tiyogo mar jiwo jo Kenya mondo bed gi yot mar golo usuru. Incentive mane ma inyalo mi jo Kenya nikech wansa moro ko ngiso ni an gi responsibility kaka ja Kenya, an gi ting. Nikech sirikal onge ohala maloko. Right. Usuru ma sirikal juga ni miloso godo ndara. Tambe an gi dwaro ni ndara nyaka losi, nyaka bedo hospital, sirikal nyaka miya services. Waya nyaka puonjre. Yes. To magi te biro mana kuom usuru. En rieko mane ma sirikal nyalo miyo godo japiny bedo gi yot mar golo usuru mondo wadong godo piny. En gad diriyo. Mokwongo kichaji ushuru mamalo to kibiyudo pesa kaka dwaro. Keto usuru mamalo ok en rieko mar tego sirikal. Keto usuru mamalo ok en rieko mar yudo pesa. Okay. Let me come back to that. But mar ariyo en ni pesa michoko kuom jopiny tigo kaka dwarore. Nikech iyudo ka corruption bende ni iye ka VOJ. Koro pesa ichoke but iyudo ka inyisi ni a third of pesa michoko ni the corruption. Koro iyudo ka japiny ol gi chiwo ushuru. Nikata ka golo to jomoko biro so mana ofugi ji manok kende. Ji manok kende so ofugi. Inano wa compare waga gi mwaluongo ni OECD countries, jo Scandinavia go jo Europe. Ma inya yudo kata ni tax ochopo 48%, 50%. To jo piny moro amora golo. To nikech kisegolo tax to ndara ber. O kisegolo tax to okichul school fees. Chakre primary, chakre piny ginene kindergarten nyaka university. Kisechulo ushuru to kichak idhi hospital gi kadi minyisi ni chul kama kore kiduogi nikech idhi pango line chulo kaka wapange ga Kenyatta kacha. Kisechulo ushuru to all these services are provided. Ma ushuru nini idongo mar savings gitiyogo matindo tindo. So one koro wakoni idwa ni mondo ichul ushuru to pod skul ibo chulo, to pod hospital ibo chulo, to pod ndara igero mana kaka mood mar jomoko wacho, jomoko yude, jomoko ok yude. Iyudo ka kanyo nyakelo chandruok matin nikech bende seche moko quality mar ndara moger bende rach nikech engineer moro no chiemo kamo. So those are some of the challenges mamiyo ng'ato chunye tur chiwo ushuru. But we adoge gima na wacho ni choko ushuru cha okay yudo pesa. Wan gima wawache economics mwaluongo ni Lafakaf. Lafakaf wacho niya, kani ine sirikal tiwacho ni tax ma onego agol an Odhiambo Ramogi and 0%. I am 100% willing to cooperate with you. Abo chiwo tax no kaki dwaro nikech en 0%.
To ka in e sirikal tiwacho ni Ramogi gola 100%, gimoro amora miyudo gol na kaka ushuru. I am 0% going to cooperate. Abo ng'izi ni bwana wetugo. Okanya mi pesa na yote. So wadwaro ga kamoro e diere kanyo mwaluongo ni a point of equilibrium. Moro ma I am willing to cooperate to bende en pesa moro manya konyi kaka sirikal mondo itim services madwaro. Koro kai kalo kanyo tichako yudo ni tax ni malo ndio lakini cooperation dok piny. Koro ji ok dwa golo tax. Koro nikech kalo point of equilibrium. Koro emo mi yudo ka tax rate nyabet ni malo but collection, revenue collection ni piny. Koro yudo ka target ni malo lakini kila asubuhi revenue collection dok piny. We have seen this happening nikech mokwongo kane giketo tax moro M-Pesa ka Safaricom reported ni pesa magiyudo koro ni piny. Tax ni malo, pesa magiyudo ni piny. We've also seen this ni sani koro jopiny ok dwa tiyo gi M-Pesa, ok dwa tiyo gi kadi, ok dwa tiyo gi account. Gidoke cash. Giketo pesa pilo. Ni koro KRA kik lugi mondo ng'e ni gin gi pesa. And so that's a conversation also nikech koro jitemo ringo kaka onego gichul tax. Mano ng'isi ni tiende ni tiere point moro ma wasekalo makoro jopiny ok dwa timo ok dwa chulo tax ma apani nyalo affect kata estimates mag KRA kata targets gi ma ok gi cost yudo pesa nikech aseneno ka usuru ka ni malo to ji bende tiyo gi riekni mamoko mag gole nyaka to okinyang'iza ni bwana idwa kawo 70% of my income kata 60% kata mana 50%. Kuom ranyisi en kaka koro levies moko mag ndarage ong'isi kata ni ki overlapping en siling 10,000 yomo gi police no ndiko ni charge sheet cha ni dhigo ni bwana kawo kata 5,000 kata 5,000 ng'enyo siepa sani gi Januari. Koro en lal na sirikal. To yuto na jomoko. But koro inano ka high tax rate also gimiwacho no en adiera bende promote corruption. Nikech koro tax evasion ka ena corruption ma an kaka private sector gi jasirikal moro ma osiepna wanya winjre ni wanya kwalo sirikal kama to bedo kamano. Koro an of course for the record, let the record reflect ni pokatimo gima iro kamano ni tumo wach mar debt portfolio mi wacho kanyo ni percent 70 mar choko tedhi e weche mag chulo gope. Ne wachopo kanade en makosa mag sirikande manosekalo ka koso mar bedo senyae koso telo mar piny Kenya koso mana bunge kende. Ingani shida mawango ni bunge niga gin gima sirikal wacho. Mano sirikal gima wacho ndio baba. Ma bunge is not very reliable. Angeni wa bunge moko nya winja to chwanyere but mande adiera. Gine what we got here gigima ne Uhuru Kenyatta luongo ni accelerated growth or accelerated development. Nikech accelerated development ka no dhi e pinje maoko dwaro hola mang'eny. Ma yudo ka hola mar SGR nyachopo kata trillion 1. Hola mar Eurobond be ni ka. Hola mar Eurobond ne gin 2. Mokwongo gi mar 2. Koro yudo ka hola gi ne ng'eny moketo pressure e uchumi mar Kenya. Oketo pressure exchange rate, oketo pressure e dollar reserves mane wan go. Ma by the time ma jogi biro piny bende ne osekethre. To ka jogi biro to chunygi pachgi moro ne paro ne ni okay wanya konyo ma uchumi ni survive. Koro ntiere paro mar konyo but japiny chunygi moro bende kanyo mar timo ohala. Koro yudo ka ntiere ohala moko ma gidonje mag timo mag kujiendeleza kibinafsi makendo koro chako interfere gi paro mane gin go mar konyo uchumi kaka en.
ma iyudo ka kar mondo wa encourage agriculture ka ng'ato nya decide ni en odhi pidho cham moko Kongo, kaeto kosepidho cham Kongo to chako uso. Koro kodwa ni utim agriculture malong'o, nikech kutim agriculture malong'o to imports moko motimo ma nya konyo fuko ne ka nya kethre. So I think kanyo nitiere a clash of ideas, a clash of vision and a clash of interests. A clash of vision and interest. Ema waseneno e sirikandni. But e sirikal machoncha to nen just of ambition ma the exalted. Ne wang'ao geno mang'eny kuom japiny. Ne wang'ao geno mang'eny kuom investments moko ma ne gitimo ma ne giweyo ni nya kelo pesa ma koro gikao hola mang'eny ma exposed us. Nikech SGR gi Eurobonds ariyo ka kendgi noromo interfere gi uchumi mar Kenya. Koro by the time ma jogi biro, concentration iyudo ka en ere kaka wanya chulo hola mane okaw Eurobond mokwongo, Eurobond mar ariyo gi SGR. Ma pesa mora mochok kuom japiny, mano e gima mokwongo ni ere kaka wanya chulo joka. Kore ka wadoke ni okay, odong' adi to be japiny ayude ma nyiewo go yath minya puonj go muhia. So that is where we are. To wan kama tek ahinya manade ni yawa. But ni koro pesa ma sirikal kata mana budget kolos, ang'eni sani koro iloso budget mar financial year manyien. Kata kolose pod wan gi chandruok. Onge miracle ma Mheshimiwa John Mbadi biro kelo. Gimite mawacho. Miracle to kane gima nyalo timore. Any ka John Mbadi nya influence his colleagues, cabinet, ni kata ka in gi personal interest. Let us concentrate gik mokariyo mane giwacho ka. Mondo wakony japiny, mondo wakony uchumi. Nikech jadha uchumi ni ka beta, to jok mane dwan mondo nyiewi ka. Nyanyiewi even more. Assuming ni they have personal interest. Ginyanyiewi moloyo ka ginyiewi sani, nikech koro gin gi pesa. So for me, kanonya encourage your colleagues here cabinet, we concentrate on agriculture and micro and small enterprises. Waranga nekaka bonya konyo japiny otim production. You do not manage inflation in the long run, gi interest rate. In the long run, you manage inflation gangoa, gi production. Okay. Koro production ka emunego akete kipaumbele. Jose Mizgi. Yes, Mizgi. Interest mar IMF en gangoe sirikal ahinya machalo mar Kenya ni. Interest mar IMF e sirikal mar Kenya, mokwongo IMF is invited. Gino gibiga ni koro wabiro. Mheshimiwa John Mbadi nowacho chieng' mano bedo vetted ja. Ni wane moluongo giga. Wane moluongo giga. Invited Emi aparo bura mano bedo Washington DC last year. Dwe para paka chieng'. Mopango line moyo odwayo. Wajiro netek giketo mheshimiwa ngamuchung na pesa Kenya mangima pango line kanya this school. But joka IMF gin jok mane oketi bang World War II. They are part of what we call the Bretton Woods institutions. Bretton Woods institutions tingo IMF to tingo World Bank. World Bank kai apani gin and World Bank nigi branches adek. But ipenja IMF koro we are concentrate on IMF. IMF timo gin yok ma wachini en sako. En sako mar pinje. Ma ikaw pesa ni moro matini keto kacha, an benda keto mara kacha, bwana ni keto mara kanyo. To koro ka piny rachni in gi emergency tijibire isako tiwacho ni bwana miauri emergency loan. Koro mane IMF. But isako ni jomoko nigi shares molo jomoko. Jokromra. Kata litlueti jokromra. Koro jo America nigi shares ka molo jomoko. Okay. Koro emi ka influence gini malo. Miyo koro jomoko wacho ni mago mana jo America marulo piny katiyo gi uchumi mar jopiny. Yes, sir. Koro gidhulu mayot ena chama mar jopiny mar pinje. Ma gikete pesa savings moro matin
to kanitiere emergency uchumi mar piny moro dhi marach to nyadhi IMF ni bwana miya uru gimoro akonyo go emergency kaka ne gitimo ne Greece kaka ne gitimo ne Argentina kaka ne Ghana kaka gitimore ka abende. Okay. Koro wan bende nyo apani sirikal oyudo ka otimo hola mang'eny ma giyudo ka gin gi chandruok ma sirikal mane otieko cha mar Uhuru gi Ruto noluongo jo IMF ni biuru ane ukonywa. Yes. Koro gin koluong gi ni mondo gibi gi kel pesa mondo wayud konyruok to ging'iso ni pesa to nitie ndiyo but nitiere conditions moko manyaka umi pesa ni okbinono pesa okbinono nyako bigi chike moko nikech kata sako ni bong'isi ni nitiere kaka nyaki bed gi chike moko. Yes. To pesa to samoro ni mana mari. To pesa to mari. Although ingani pesa ni chato ni mana kacha but kori mi pesa jopiny moko. Koro pesa jopiny ni nyaka rite. Koro irite gi chik. Chik mokwongo en ni nyaka irangane kaka itimo austerity. Austerity ni pesa mitiyogo okinya tiyo gi pesa kaka jamwandu to kar ionge pesa biro kwayo pesa. Koro nyaka idwok tiyo mar pesa piny. Mano e austerity. Chik mar ariyo en gima waluongo ni fiscal consolidation. Fiscal consolidation tiende ni okay, biyudo pesa moromo. To nitiere kuonde moko nafas moko mwanya moko ma inya yude pesa to kiyude pesa. Koro mimi inano ka koro giwacho ni kwarango ka emaber kimedo tax to inya yude pesa. Kacha bende okichaje tax medane tax kacha inya yude pesa. Koro mano ema miyo koro mapato ni dok malo, gidwan mondo mapato ni odok malo mondo kiki chake dog irgi pile ka pile. Nikech piny moro bende nyabiro to pesa midwaro cha ema piny moro no bende dwaro. So eye kanyo fiscal consolidation ni ema miyo tax neno mana kadhi malo pile ka pile ma kata mbadi nyodonjo to wacho ni dhi dwoko nwago piny to karomo November to biro nwagi tax amendment. Ntiere moko ndiyo momiyo wanafu but kirange to ntiere moko ma bende nyako tim mana fiscal consolidation. Because this is what the IMF wants. Ni nyaka fiscal consolidation bedie. Koro now inyaneno ni banka fiscal consolidation program manegin go e finance bill ma 2024 kano osegore piny to gi revised growth rate wa magiwacho ni 2025 ni okwane kudhi grow ahinya giduoke piny nyaka 5%. Hava nen 5.7 before that. Nikech girango gineno ni ka fiscal consolidation ok nyatimre to onge growth moro malong'o ma gineno ka gitimre e uchumi. Tich ponitiere mondo mbadi otim. Mbadi to nigi tich. Okay, hola mwana Nyasaye mondo okel geno moro ne oganda jo Kenya. Mbadi to nigi tich ma proper. Erokamano en saa 3 kwa dongira kapagari wadhi duka matin nyakwa mga jwang kadiponi ngi penjo mora jalony ni kaneno ka piny oseolore kama ng'eny ahinya abro miye penjo gi duto te kokalo kuom Ramogi Baraza kitimo naka. E Cooperative Bank gi payslip kende ibiro yudo hola michiwo yor simu maromo Sh500,000 kod personal loan maromo Sh9,000,000 mar konyi chopo lek mari. Limo e bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Bed jaloch mar $1,000,000 gi mwandu mag hotpot kod LG. E kinde nyasi ni mar sikuku, yud mwandu mag LG manengo gi oyueyo nyaka tamalo 30 e mwandu kaka fridge, washing machines, microwaves, TVs kod soundbars. Nyiew mwandu gi kokalo e dukni mag Hotpoint kata inyalo nyiew mwandu gi kasto ichulo bang'e mano kokalo e mbui. Bende inyalo yudo thuolo mar loyo omenda maromo $1,000,000 wuodh ndalo 2 e piny mar Malaysia kata yudo achiel kuom ute 9 mag home makeovers e gwenge mag Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. LG, lives good. Oya,
Uko ready win big na have fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. SMS tuth kanya kwa Mogajwanga ote wachokane makaji moyaore bosna jalony amora nyeka ka ofu ononwa weche matimore to pinago nito kaka weche koro chalo 70% dhi te ne weche mag gope. Pesa dimo wadongo weche mag recurrent expenditure gi development expenditure dongo wan kama tek ahinya to pile ka pile singonwa ndara gik mopogore opogore. Okay, penje nani to ekind usuru mijuogo gi sirikal mamalo kod ma counties pogruok bedo ga kanye? Ekind usuru mijuogo sirikal gi sirikal mamalo gi ma county pogruok bedo ga kanye? Machielo maka juma nyinga en Fabian Owimbi. Penje ngisna jalony ni Kenya ka bende wantie kod duol midongo ni Kenya Agricultural Commodity Exchange ma bende mulo nengo mag mwandu mag puodho mopogore opogore. And domicile under the Ministry of Agriculture, and new entity ma bende konyo ahinya mar ng'eyo nengo gik moko mopogore opogore. Victor Yaure nyinga en Marlin Akinyi kawuok e gwenge mag Uyoma Katwenga UK. Okay, Uyoma Katwenga UK. Tongisa kanyo ni e gwenge mag Uyoma Katwenga UK koni ni gima duong' ahinya ma jalonyo nego ng'iswa nena nito ere kaka sirikal matiyo nyalo tego weche mag pur, nikech pur no ema kelo yuto mang'eny ne oganda jo Kenya. Agriculture kaka wacho no extension services gin mag county governments to okone ka counties mekwa oredra ahinya weche mag extension services kanye kama chandruok nitiere mapek ahinya. Erokamano ahinya kuom ote marika. Machielo kaendi bende wacho ni maka juma oyaore amora nyagi kaka jalony funo weche chandruok ma wan go adieri e agriculture ka gin extension services ma bende pod nyapa ahinya e pinywa mar Luo land koni. Erokamano ahinya. Oyaore Victor Juma, uchimo pacho ka nyalo mana bedo kare mana ka rode te mag mibadhi olor kochakore gi national government kiduogo nyaka county governments. Ka corruption is still the order of the day, chalo ka no. Oyaore maka Juma oyaore awinji maber nyaka na Maseno University jalonyo mulo weche mangima kabisa. To gima yiego kode en chal ka gima kata mana budget mar piny Kenya kata finance bill mane ong'udho kocha ne en engineer gi IMF. Erokamano ahinya kuom ote marika. Aito mogik masomo ka eni wach mar debt portfolio no ema chandowa kabisa. Donge sirikal no wacho ni gibiro gonwa listi mag gope magen go gi kaka no ti kodgi ma pok otimore nyaka sani. Dibed ni ma en gima mba dibro timo koso nang'o? Okay, machielo ka wacho ni usuru to wayie golo to mana ka waneno gik ma usuru go timo kaka jalonyo wacho. Ka onge to chalo ka nono. Nyinga en Pacific Atieno kawuok e dala mar Siaya Kababa. Aneno ni gik moko no chako ba mana kod Jubilee regime. Ne gichako mega projects mokalo 100 to pesa ne onge. To moko kuom gine ok oger. Mai kama chandruok nitiere. Nyinga en Lazaro Kanyambok Jamaguje. Nixon Omoja Gonka di Komarok wacho ni amora ahinya kaka jalony lero weche mag uchumi wan kama rach ahinya geno pod onge to lamana Nyasaye mondo John Mbadi otem kar nyalo mare. Erokamano. Ano ka wadhi tieko mapiyo piyo nikech sani no karingo matek ahinya. Wadhi duka matin kamiyo jalony thuolo mar duoko penjo gite. Jemo. Tuseme umeomoka siku hizi Mambo ni kulipa na kadi tu. Acha za ovyo. Kila mtu ulipa na kadi. Umechelewa wapi chali yangu? Si uko na Co-op ATM card? Iko kwa lenje. Hapo sawa. Sasa unalipa nayo chap. Sio lazima ukimbie kwa ATM withdraw. Wewe unapenda mbio za sakafuni nini? Iza. Nimeelewa. Mimi na Co-op ATM card. Brother, nalipa nayo. Lipa na kadi tu. Simply use your Co-op ATM card to pay for fuel, shopping, meals, and more. It's the same card you use at the ATM. Remember, paying with your Co-op ATM card comes with no extra charges. Lipa na kadi tu.
always better, always sweeter, always sweeter, always finer, always finer we do. Celebration season is coming our way. Time to make some good times with friends and family. Twende shopping Naivas tupangie sherehe. Celebration season imefika. Nikiwa nawe, Nikiwa nawe we. You put a smile on me. Nikiwa nawe we. celebration season's always better. Nikiwa nawe, Always better, always better, always sweeter, always sweeter, always finer with you. Talk to Fonka ne asomo ne jalony messages moka. Hesbon Osiga, good morning Payna jalony. Between doing a normal business, get trading in bonds and shares, ere maber monego kaone loan kichako kaine dala mar Kisumu kanyo kama na yenya. Maka juma ang'omio jitendwa makaluo ka moko puoyo Ruto to moko pengo koro wan kaka jopiny wachom kanyo. Ma is a political question. Hero kama na yenya kata kamano jeneno ka oyie kodi wach mar keto maino weche mag ohala matindo gi pur. Ng'adno penjo kani pogruok mane mantie kind usuru ma county government choko gi ma national government choko. Ushuru ma county government choko the county government. Ma national government choko the national to national pogo 15% miyo jo county to dongi 85%. To ushuru madhi county mostly gin ushuru mar timo hala, ushuru mar pidho gweno kata pidho le, ushuru mar gin ushuru moko matindo tindo. Okay. Ushuru madhi national government gin pay pesa ming'adie msara, gin corporate tax pesa ming'ado ohandi bang' kisetieko trading at the end of the trading season in a year, gin VAT, gin pesa madonjo duty ki import gimoro. So iyudo ka gin pesa madongo dongo, gin ushuru moko madongo dongo. Mag county mostly gin tindo tindo. Iyudo ka dhi e chiro to jochiro dwan mondo chulgi gimoro. Kitimo tij matatu to aneno ka ntiere levies moko ma jo matatu be chule ndara ka. Gin pesa moko matindo tindo go. Mago ema dhi e county. To ntiere county apani Homa Bay has managed to tingo income gi malo, tax magi collect malo kabisa. Ten ntiere kaka gitiyo gi jopiny ma jopiny winjo ka chuny gi lony, chuny gi mor gi golo ushuru. Bende gima yot golo ushuru. Siaya wato podwa chien matin nikech pok waneno reason manyamiyo jopiny bed gi il mar golo ushuru mang'eny. Kata Kisumu aneno ka pod gi struggle, lakini Homa Bay aneno progress moro maber kabisa ka wanga. Nitiere apani kar dead portfolio kanya apani anyagere matin kendo. Ni indeed 70% kadhi ginene kadhi echulo gope to teneni wadongi 30% kind. Koro chuno mbadi ni ohero odagi podo bodhi holo IMF mondo eka oyudu kaka ochulo ne nyithindo school fees, oyudu kaka ochulo contractors malo sondara nikeche koko odhira IMF to koro mano watimo worse than June 25, 2024. Nikech mano tena ni onge service can be provided. To kata jomoko motiyogo will not get their salaries. Koro kanyo tena ni the more this 70% remains, the more wabo bet gaka wan gi deficit. To deficit means ni nyako dhie odwar pesa mar hola. Adwatieko apani extension services I agree. Kenya Agricultural Commodities Exchange nenitie, but every time manadhi kanyo na yudoka it's not updated unless anigi kete it's well updated. But every time manadhi a website na yudoka it's not updated. Gimomio, this is very important. And one gig mwalungo ni free economy. License fee.
free economy depend on market information. Tena ni mondo nyiew computer ni gi bei minyewego, in gi information ni anya yude cheaply koni kata koni and more expensive. That information is very important in a free economy. Ma ka information nya bede nya konyo ahinya mondo inflation odog piny, moloyo bedo gi information ma ok wuothi. Ng'ato penjo kanyo ni okawo loan o nyiewo bonds, akwera ni kik otim gima kamano. Nikech bonds depend on interest rate. Interest rates are near 11%. Mabe odhi dok piny. Loan midhi kawo no tidhi kawo gi 20%. Kanyo bi inano kitime gimoro. Nikech cost of money is higher than income miyudo. Dong inano ka kanyo eno handlal. Koro ka en go hala moro moneno ka nya timore maber manya miye over 20% per annum. To okaw loan okete pesa hala no to kae to chulo go loan. Mano. Which okay. Watch mogik. Amo. Watch mogik. Akwayo mana jo dala wani kanyese ukonyi yude kama minya time ohala to timo ohala. Wagerre. Angeni economy discussion mar economy nya discourage. But kick discourage. Ka nyesa nya konyi kama tim pur kati timo ohala ni moro matin. To timo ohala ni moro matin. Ntiere uchumi mar Kenya, kaito ntiere uchumi ni. Uchumi ni to mana tiji mana kinda ni giriye kreni koro kikibedi janyao niyo gini rach onge kata gi malongo maneno kambari dhitimo go kar minyalo tim kar minyalo los kar minyalo to modong tiwene ruoth Nyasaye ong'eyo. Erokamano. Modong tiwene ruoth Nyasaye ong'eyo kare. Kinda mari wabro goli oko. Adegi deka chielo kino kanyo kod Cooperative Bank Nyakwar Magajwang'. Chul bills mag dok e skul e yo mayot. Tim chudo mari achiel kachiel kitiyo gi till kata pay bill gi M-Kop Cash kata Coop ATM card mari. Ne hola miyudo sano M-Kop Cash chopo dwachi. Di mana star *667# kata donje M-Kop Cash mondi yor kwayo mari yudo hola. Inyalo kao hola mar pocket money ne nyathini kamora mora gi Coop prepaid card. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi mondi yud mari. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Luoro nitiere ni chenro mag thieth e thurka kidek bedo kod ng'ikruok ka dipo ni jochiw thieth midendo ni clinical officers obiro bago ng'anyo makoro gikoni onego beni chakore tarik 19 mar dweni kaka ne rik gilando. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa Joja Oko ne oyudo thuolo mar loso achiel kachiel gi jalup jagoro mar riwruogno ma jochiw thieth e pacho ka mar yango ni to gin ang'o momiyo sani koro gichano maluongo ng'anyo ma kamano. Telo chakna gi nyingi to nyisa ni to cheo ni en mane? Aniluonga ni Austin Oduor, an jalup jagoro mar riwruok mar clinical officers e Kenya ka. To wantie kae Mombasa, wan ka gi jakom, wan ka gi jagoro. To ada wacho ne jopiny ni ya kod oganda wa mantiere e piny Luo wachiwo milome mar ng'anyo. Wadwa ng'anyo bang' wige 2, mano tarik 19 gotieno. To en ang'o miyo uamua mar luongo ng'anyo? Nitiere weche 3 momiyo wang'anyo. Wach mokwongo en ni ndalo mane wang'anyo nwawinjore ne nitie ogirimiti moro mane owinjore go gi Council of Governors, yani governors te 47 ni onego beni kochopo tarik 1 dwe mar 9 clinical officers te dakteche te miluongo ni clinical officers onego bed ni nose migi promotion ne gisebedo designated. Mano pok otimore nyaka sani. Mar 2 nitiere gima sani iluongo ni SHA mobiro sani ni moloko NHIF. Gigolo clinical officers maneno jotuo karibu 95%. Ka gigolo gini koro gino ginya neno jotuo man gi SHA, then gitemo wacho ni okonego beni jotuo mabe ng'eny e Kenya kae mineno gi clinical officers okonego beni thiedho gi. Koro mano be wachako nyiso sirikal nitiere jomoko kanyo cartels moko afias kanyo matemo golo clinical officers. To chik wacho maber ni clinic mora mora mobedo momile seni gi Clinical Officers Council onego beni obedo enrolled e SHA kanyo mondo wane ka neno jotuo te e Kenya ka. To luoro maru en mane ka dipo ni nyal golo mondo me kik uchiw thieth ne jogo mantiere gi SHA? Ma kodhi mbele kaka neno ka gitimo ni to matiende ni 19% mar jo mabiro manyo thieth e osiptende mantie Kenya ok bi neno thieth. Koro gik ariyo gi
gi wach mar comprehensive medical cover monego bed ni daktari sani thiedho ji. In daktari thiedhi lakini ok onyal thiedhore nikech oonge pesano, oonge kata cover no. Koro gik moko adego emomiyo kaluongo ng'anyo madhi bedo ng'anyo maduong' mapok odwaro timore e Kenya kae. Erokamano ahinya. Mano ne waloso gi Austin Oduor ma en jalup jagoro mar riwruog jochiw thieth kata clinical officers e pacho kae kaloso gi nyakalondo mar Ramogi kata monyiso gimomiyo giluongo ng'anyo margi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ka wawera gi twak machiel kachiel ma Aoko bedo godo gi jagoro mar riwruok mar kelo kanyakla jochiw thieth, wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kama wero ni jotelo mauke gwenge mag Luo Nyanza kwa mondo mikro tika nyakla mar neno ni dongruok otimore gwenge mag Nyanza. Makwa bende noketi gi jadolo mar kanisa ma Jo-Anglikane bade Mama Seno West Diocese mano Reverend Kenneth Washanga bende ne owacho ni mae kinde makoro jotelo nego bed ni keto tenge pogruok e paro kata ywaruok ma gin godo kutenore kod weche mag siasa kendo ginene gichwalo chenro mag dongruok ne oganda mano yierogi. I want to appeal to our Luo leaders that we need to work together as a team. It is our prayer that you may continue to work together. Let us forget about our political differences and work together as a team for the good of people in Nyanza. Nyoloso e sub-county mage miyalonre county ma Siaya kambere nyo ogoyo duonde piny kotenore kod weche mag arita kwe masani koro dwanjaore mokale gwenge makono. Reverend Washanga nyo nyiso jaod bura mage Melisha Odhiambo mondo mi koro pari wach mar loso teche kata street lights masani koro ok liele yo makare e gwenge makono. Kata kamano bende nyo opuoye kuom bedo ni ne okawo thuolo mar keto techego kaka yo mar rakore kod weche mag weth mag arita. As you know, there has been a lot of insecurity around this area, and one of it happened which was very sad, but I want to appeal to our security team that we continue to work together as a team just the way we have been working. Secondly, I want also to appeal to our area MP who did wonders to us by providing for us the security light. Mheshimiwa, our security light has been off for some time. I do hope that you are going to do something about it. Komachielo en ne jodak mawuok e boma ma Migori ma osebedo kod midhiero mar nok mar pi kuom thuolo mar jumbe adek koro nyalo buonjo bang' ka kambi mochung'ne keyo pi e kaunti ma Migori mano Miwasco ne kawo thuolo mar duoko chenro mar keyo pi e bomano. Director mar kambino mano Sam Magina kata kamano Sam Nyandiga kata kamano ne owacho ni koro ne gikawo thuolo mar duoko chenro mar keyo pi e boma ma Migori bang' ka ne giseloso dag pi ma Migori ma bende yudore Oyani ma yande ne okethi kolore kod oula mapek manokel gi koth mapek ma bende ne osebedo ka chwe gwenge makono e kinde mokalo chien. Waseyawo kendo pi koro sani nitiere kendo wakwayo ni jowa duto matiyo gi pigewa ka uneno kamoro kata ma pipe odundu mar pi no chwer to unyalo gochonwa e namba mar customer service. Ugochonwa mondo nyiso ni ka pi chwere kata ka nitie ng'atwa moro ma onego bed ni yudo pi to pige no ok oyudi sani mondo tim i-report nwa ni ka an onego bed ni ayudo pi to ok ayudi. Nyandiga ne okwayo jodak e kaunti ma Migori mondo mi obed ka gichiwo lipot ne bad migawo mochung'ne weche mag pi e kaunti ma Migori kapo ni gineno ka nitiere kamoro amora ma pi nyalo bedo ni dong godo e yo ma ok kare mondo mi okony e duoko chien wach lal mar pi e gwenge makono. Ma itimore Siaya bende ripot yango ni kaunti ma Migori nigi rekod mar kwan atamalo maromo 47 mar pi ma bende ok juogi ma bende koro iwacho ni okel koluwore kod weche mag kuo mar pi. Bende ne onyiso jodak e gwenge makono mondo mi koro konye rakore kod weche mag kuo mag pi e kaunti no ka owacho ni nitiere jomoko ma pod tiyo kod pi e yore moko ma chik ok opwodho, wach ma olero ni koro mono kambino yudo pesa. Koro wakwayo jogewa kineno legal connection moro, kineno kamoro ma pi chwere to mondo iyie igonywa simu mondo wahakikisha ni waduto wayudo pi ndalo duto. Wadwa ni ji oyud pi ndalo duto. Wadwa ni ji obed gi pi maler ndalo duto ma pi ok bed ni onge. Kapo ni wan gi ng'ikruok moro matin kar dak pi marwa to wanyisou, wamiu signal chon ung'e ni ng'ikruok moro nitiere to koro wahakikisha ni oyudo pi ndalo duto. Mano e gombowa. Ka bende jaod bura ma Wendo Walter Owino koro wacho ni kambi rego niang' mar Sony nigi gowi mapok gichulo jopur gowigo eko bende idendo gi dho ngere ni pending arrears kama bende okwayogi ni mondo mi gikaw thuolo mar chulo jopur gope ma kamago. Owino ne owacho ni kambi no onego bed ni koro nyiso jopur ndalo ma koro gibiro chule gopego ponono ni ok ginyal timo mano gi sani. Kaka ripota marwa e kaunti ma Migori, George Jumalero en jatelono
Bende koro wacho ni thoth jopur nyaka gie sani koro dago ngima mar chandruok kendo kata matero nyithindo skul ok ginyal nimar kambi rego niang' mar Sony oserem chulogi gopegi. Jobuno ma wendo wol to win mno wuoyo kod nyakalono maramogi wacho ni ber katen kambi no Sony Sugar koro kono jopur e kinde ma bende gopege kod dhi chulgi. Owino wacho ni nitie jopur mathoth ma yande oketo mana genogi ne omenda no kow chulgi eka githirogo nyithindgi sikul ka ng'enygi sani koro kwamo pacho kod nyithindgi. Owane ber ka kambi no Sony koro tiyo mapiyo piyo mane gopigo mag jopur mawane koro modweche 3 koro chul mapiyo piyo ne jopur. Jopur mosetong' niang'gi motere kambi rego niang' ma Sony Sugar osebet ka ywak ni pok ochulgi kuom dweche 3 e sama wawuoyeni. Adwa kwayo management ma Sony ni mondo owuog oko onyis jopurgi ni to pesa gi ma pok ochulgi e dweche 3 gi gidwa yudogi karang'o, ichulogi tarik adi. Sama wawuoyeni jonyuol nigi nyithindo madok e skul. Nyithindo mang'eny dok e skul to pesa jopurgi ongego ma ginyalo chulogo ne nyithindgi school fees. Omiyo Sony management owuog oko onyis jopur chieng' michulogie areas gi. Owani ber ka kambi no Sony kote mapiyo piyo mar chulo gopego mag jopur mag niang' ma osebedo e kambi no. Jobuno ma wendo wacho ni ok de gier ni kambi no Sony kendo chako kun gope kaka ne obedo kinde mokalo ma piny owacho ema nojolo kambi ni. Owane gombo margi en kaka kambi ni ne osejole chulo gopego mag jopur kaachiel kod mago mag jotich. Ber ka kambi ni koro oketo kenge makare mar neno ni jopur kaachiel kod jotich ochule wang' sa. Nyocha wasetemo ma sirikal ok clear areas machien kachacha. Omiyo kik wachak wa build up gopegi kendo nikech biro thago kambi chulo. Giwach ni chulo karang'o to maybe gi reasons momiyo pok ochul pesa gi mondo jopur obede ler ong'e gima timore why speculations manono. Komachielo bende owino kono kambi ma Sony ni koro wuog oko kendo koro chiw ler ka utende kod wacho kumba ma bende osebedo ka koro kelo paro mopogore opogore ka wuok kuom kambi ni. Owacho ni sama koro lipot machal kod mano koro liekore oko miyo kambi ni nying marach. Nitie weche matindo tindo ma wuok e kambi kanyo mag tenda. For example, tenda mar insurance. Wakwayo management ma Sony gine ma ging'eyo gima timore gi gima notimore. Gibe giwuog oko gipim ne jopiny ni to ang'o manotimore e tenda mar insurance kata gi tenda mamoko ma dibed ni nitie gi issues. Mondo ji obede ler ni onge wach moro amora ma dibed ni nitie mitimo chien kanyo kona kona manyalo biro chako duoko kambi ni ewi chonge. Ne Nyakalondo Maramogi koke kaunti ma Migori. An Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono biro timo limbe gwenge mag North Rift kama bende obiro sidhe ayanga chenro opogore mag dongruok kama oting'o mano mar chako ayanga chenro mar pi ma koro ibiro tiye gi omenda ma koro ilache gwenge makono. Ruto ibiro ten bathe gi jotelo mawuok e gwenge go kama bende gino nitie ni obiro chako wuodhe e skund sekondar ma Liter Girls mayudore kaunti ma Elgeyo Marakwet ka bende obiro dhi sidhe ayanga chenro 4 mag dongruok motelo ne biro dhi e kaunti ma Trans Nzoia kaeto bang'e lipot yango ni obiro duogo e kar chung' od bura ma Soi mayudore e kaunti ma Uasin Gishu ka wang' oromo odhiambo ma kawuono. Kaluwore gi jatend migawo mochung' ne weche mag pi e pacho ka mano Eric Muga en jatend piny mano William Ruto bende dhi sidho chenro mar pigno mondo mi koro ting' malo chenro mag dongruok ahinya to motenore gi mago mag pur. Weche moko nyakwara mogi en ni piny Kenya bende koro biro tiyo kanyakla kod piny mar Angola e neno ni kambi ndeke mar Kenya Airways oduogo chenro mag wuodhe ndeke ma oriere ka wuok e boma ma Luanda mayudore piny mar Angola ka ochakore dwe mar 3 mar higani. Ma ne olandi bang' romo mabende ne obedo e kind jatend piny William Ruto gi nyawadgi mar piny mar Angola mano Joao Lorenzo kaka yo mar rido wach mar weche mag diplomasia kod ting'o malo weche mag yuto e kind pinje ariyogo. Bende e kinde romo makamano winjruok nyobedo ni koro piny Angola biro keto nengo moyweyo ne jo Kenya madwaro oboke mag wuothe kata visa kaka yo mar neno ni jolony machalo kaka jopuonj kind joma moko mawuok e piny Kenya nyalo biro yudo thuolo mar timo limbe kendo yudo thuolo mag tije e piny mar Angola. Bende e twak makamano nyogi twak e wi gik moko mathoth kama oting'o nyaka yiero mar jakom mar riwruok mar pinje Afrika AUC mabiro timore dwe mar 2 higani ka bende Ruto nyokawo thuolo makamano mar nego debe ne jachung' e laro lemono mano Raila Odinga. Jatend piny e limbe ma nyotime piny mar Angola nyoten bathe gi ogai ma jotend mugepe mano Musalia Mudavadi ma bende en jatend migawo mochung' ne weche mag pinje ma oko, Gavana Anne Waiguru ma kaunti ma Kirinyaga, Gavana Gladys Wanga ma kaunti ma Homa Bay kaachiel kod seneta ma Mandera Ali Roba
gi jaod bura ma Kinangop Kwenya Dhuku. Giko mar weche manyien nyakwaramogi kane gin mago ma otuche kor gwenge kaka ne gimolo ne mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Mago ne matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Ngolo ma pinje duto winjo. Benga Ramogi. Gita migwelo ma tieng' duto morgo. Benga Ramogi. Benga Ramogi. Thum manigi puonj, thum mamulo chuny. Benga Ramogi. Iwacho ni gima ok inyal wacho wang' gi wang', inyalo wacho kokalo e thum. Ningolo mamit mag Benga, nonro mag jothum manogoyogi to kod bands mane gintie, tudri koda Lydia Koth e chenro mar Benga Ramogi, ngeso ka ngeso kochakore saa 5 nyaka saa 7 mar odiechieng'. Benga Ramogi e Radio Ramogi kar chuny. Ka ipangi Coop Bank to weche bedo nyue. Gi payslip kende gimoro amora biro bedo kare. Obed chulo school fees, chulo bills, nyop lot kata ka idwa hola. Payslip kende e gima idwarigo to pesa sedonjo. Gi payslip kende inyalo yudo hola ma ichiwo yor simu nyaka maromo $500,000 gi personal loan mar $9 million. Limbad bengi mar Coop Bank mantie machiegni kodi kawuono. Coop Bank, we are you. Coop Bank itayo kod bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Wende Jokopere. Moyo mkunjugu twakutolea. Wapako Nyasaye gi wende Jokopere. Chenro makelo ni gweth matho. Wende Jokopere. Wende Jokopere. Chenro maketi machiegni gi Nyasaye kiwinjo wende mamit mag pak kod dend. Wende Jokopere. Jumapil ka Jumapil kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 1 otieno. Yud thuolo mar winjo wende mamit mag Jokopere kochanni gi Lydia Akoth. Wende Jokopere e Radio Ramogi kar chuny jaluo.
Je suis mannequin, tu es mannequin, elle est mannequin, nous sommes mannequins, vous êtes mannequins, ils sont mannequins. Babuka kiligale ya kaluchi na ya koma papla ifale na telema nango na ndule wana mbila mirapale masta batindika ye betika bendana uta azwa lupemba azwa kiboba bachache bamiyake bayama moto influence à coup d'œil. Mbele na koma na ba plateau
mwela taba mwa mbilambila wakafwa na ndenga kolote mululungonda depas kondinga le gentlemen petita lobi nanga na ebi mauvais matin nga na lelie el doce vita irare komano mestre likambo bakotisaki ye mpo alandela na nsima mawa tro mwana kutu ebimaki ye carte sur table o négocier showbiz esimba monde vivra vera Je suis mannequin, tu es mannequin, elle est mannequin, nous sommes mannequins, vous êtes mannequin, ils sont mannequins. kebalukwa kebebisaka moto yaya mpona lokotro tolobaki moto ayeba te awele mpifo sebo na ferrarie na kaviare contre signaki mpona liwa manga na bana Firenze kozala toujours na top pona nkoma likambo ezalaki nzoka pona miso ya